Koro nyaka wabed piny gi nyithiwa manyirigi, wapimnegi ni in ka nyathi ma nyako, dendi chalo kama. Kichako neno dwe, to onego bed ni iluokori kama, titiyo gi sanitary towels kama, onego bed ni iloke adi e odiechieng'. To gik ainago ok onego bed ni warito nyaka ochaki. Ipuonje chon ma kochopo sama koro ochakono to oonge luoro, ok ochak ywak koparo ni gimoro marach otimore e dende, newach en puonj misegabedo igo kode. En mbaka misebedo kigo kode. To kata weche mek osiepe, En kata ka en gosiepne moro ma wuoyi, ma koro nyathi ma nyako mowuoyo ne, go mbaka e weche terruok. Pimne ni in ero koro kibo chako dwe kata kisechako neno dwe, ok onego bed ni timo 1, 2, 3, to ok onego bed ni timo gigi ne wach ang'o. Ing'e ni wan ka janyuol ikwero mana nyathini kik ayudi kintie e ter gi nyathi ma wuoyi, to king'ise gimomiyo ok onego bed ni entie e ter gi nyathi ma wuoyi. Ing'e ni kikwere king'ise ne wach koro dendi oselokore, sani kintie e ter gi nyathi ma wuoyi ibo mako ich, nitie tuoche, to ong'eyo niya ok adwa timo 1, 2, 3 ne wach kama. To nyithindo moko gi gidak gi deyegi kata kweregi, magi jok madongo ma mbekni ainago ok ginya pimo. Koro nyaka many jok moko manya pimo mbekni gi nyithindo gi, ji ka wan, ng'ato ka an, mane mbekni ma awuoyo gi nyithindo gi. Amanyo gi kamoro amora mayudo nyithindo, obed ni en kanisa, obed abeda ni en kama gituge, obed abeda ni kata gin nyithindo moko mani obet abeta karachiel, gibiro limbe. Akawo ga thuolona mondo apuonjgi gik moko aina gi, newach ok jonyuol te manigi chirno to be pod gin gi luoro mag ombekni ainago. Koro kaka janyuol, gimoro ka sanitary towels ok onego bed ni irito nyathini kwayi. Miya miya oritre koikre godo mondo sano kotimo ang'o kochopo. Kendo iket mondo osiep obed kodi gi nyathini. Newach ka osiep nitie ok obi luor pimone ni mama gima kama kama osechako timre kata ng'ama kama kama gona mbaka ma kama. Koro konyi mondo ikony nyathi be. Nikech janyuol kok obedo thuolo gi nyathine nyaka rom gajwang', nitiere weche mamoko kaka jonyuol manegowa nyalo bedo ni wakonyo nyithindwa mar mondo mi okede godo. Kuom ranyisi, ka ok wan inyiewo negi the basic needs, ahinya ahinya nyithindo manyiri, ka ok wan inyiewo negi taulo mano maria, ng'at machielo dhi wuonde nonyiewo ne nikech it's a basic need. Nyathi ok nyal bedo godo maonge ka nyathi en nyathi mosechako neno kata mana malo mosechako dhi e dwe. Kok inyiewo ne, ng'at machielo biro bedo ka wuonde ni nyiewo ne, bang'e ang'o mabiro timore? Wang'eyo wan duto te. Aparo ni okang' mar ariyo wabiro bedo kwa loso kotenore kod the hard conversations. Iwacho ni jomoko nene ka gima it's very hard. Aneno ka jabuya nyiero, bochunowa nikech piny olony. Nikech weche ma kamagi kok wan inyise, gineno kata mana e mbui mopogore opogore. Nyathi ma koro obedo bathino nyaka rom gajwang', ang'e ni gibedo betheu kanyo. Ging'eyo weche ma samoro in ikia kata mana ni ong'eyo. Duto te wadwaro mar mondo mi walose nikech piny olony. Piny kolony, nyaka koro walos e yo ma